Wuoke mago mag somo nyakwara mogikoro wadonje weche motenre kod wuodhe. Ji adek owito ngimagi otieno manyoro kama moko maromo 33 oyudo hinyruok bang' bas manyori kowuok Uganda ka ochomo Nairobi yudo masira mar apaya e gweng' ma Lwakakae manitiere kaunti ma Busia. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, ji ma owito ngimagi nyori ko nie wi apiko. Lwasi mar kuyo okwako gweng' ma Lwakaka bang' tho mapoya mane okel gi masira mar apaya. Kalure gi Roger Simiu ma en jaod miyo gi nyathi ma jahigni 2 mane owito ngimagi e masira no. Nyamburko no ne owuok dakika 10 bang' saa 1 otieno ka dereba gi jakonyne ne rik obedo gi gwandruok, to bang' dakika 5 wach ne ochoponegi ni nyamburko no opodho. Walitoka Uganda wakiwa mazungumzo na kondakta, ni kama hawakuwa wanaelewana, walikuwa wanagombana, na walipoondoka gari lilitoka kwa kasi. Basi ilipofika pale kwa Daraja Junction na Mundi ilikosa control. So wapikipiki alipoona kwamba gari imekosa control, alijaribu kupaki kwa mtaro, lakini gari iliegemea na ikawalalia. Mama alijaribu kutupa kando mtoto, huenda labda aokoe mtoto, lakini ikashindikana. Giywak ne derepe mag geche mag kambino kuom mer e kinde mag tich kendo kwayo obila e piny ma Uganda mondo odonjre gi weche kuong'o motiap e loka mar Uganda. Tungeomba serikali tupe uangalifu zaidi barabarani, kwa sababu napata driver hawa alikuwa amelewa. Jotelo e alworano bende ochiwo ywak ne migawo mar weche wuoth kod apaya mondo oyar apaya ma Lwakaka, Sirisia kod Chwele, kendo ogol geche mag trela matiyo gi apaya no kawuok e piny ma Uganda, kendo chiwo ndalo 7 ka ok kamano to gibiro lore. Kwa siri tunakupatia wiki moja, come yourself and sit with your own eyes. La sivyo we will tutasimamisha matrakta, matrela, na tutasimamisha hii barabara, haitapitika mpaka muiweke kwa standard. OCPD ma Bungoma Central David Kandie opodho wachno e yor sime kendo kwayo derepe mondo obeda kich ndalo duto ka giluwo chike apaya. Ne owacho ni ringre ji adekgo okane kar kano ringre joma otho mayudre kar thieth maduong' ma Bungoma, ka ji 33 mane oyudo hinyruok to dhi nyime gi yudo thieth. James Okoth, Ramogi TV.